Miyawa machiegni kendo e twak kamoro ange kar ka sigana motimore kanyo mantiere Kisumu kod aluora mare ji osemaki nonro pod iwacho ni imedo mana tim to obila girakore kod gini e yo machal nade kirango ni en yo en safar mochomo yiero manyien mabiro. Nitiere weche ariyo ka. Nitie mokwongo wach maduong' en eh, wach mar arita mar piny kendo arita mar alwora. Mar ariyo, eh, wan gi yiero mar eh, higa mar 27. To koro iyudo ni arita kod yiero mabiro koro tuomore. To gituomore e yo mok odhi kare, gituomore e yo mok ber. To gima rocho arita mar piny masani, sana sana e gwenge mopogore opogore Kenya ka, Eh, kata gima ketho weche mag kwe en mana ni siasa uh, ma higa manyien osechakore mana sani. To kapok achopo kaka polis okawo wachni eh, kata kaka wuon mama koro ng'iye gi nonro mitimo, maduong' monego wawach en ni en wach marach ahinya ni thuolo ma jo Kenya nigo mar wacho pachgi, mar wuotho kamoro amora, mar goyo siasa, mar romo gi jopiny kendo twak gi jopiny, ni kuonde koro kethore aketha e, e saa masani. To okethore mana nikech koro ji oseneno ka higa mar 27 osechopo, yiero ma higa manyien osechopo. To aneno ni en wach marach ahinya kabisa nikech oduokowa chien kuom higni modhuro. Jothurwa kiwacho wacho adiera, tulo ma gore pile ka pile kama josiasa rome duokowa chien kabisa kendo duokowa chien e rang'iny mamalo. Oduokowa chien machop higa mar 92. Siasa mar tulo waseneno. Waseneno siasa mar tulo 97, waseneno 92. Siasa ma ji thoe, siasa ma ji hinyore, siasa mar ywagruok kod muodo lak. Ok ober ngang'. Nikech seche ma ng'ato otho, to ibiro neno ni ka koro ang' chopo sama iyiero joma wacho ni ah, an kuro koro ok adhiye, ok adhi go kucha nikech tho dhi wuoke. To jothurwa gini dhi hinyowa mang'eny, adiera kiwacho to adiera makende nikech kama tulo nok onego bed ni wuok ok onego bed ni tulo no wuok e Kisumu sani. Kisumu e kuombe kuonde jomoko kata Nyanza e kuonde monego bed ok onego bed ni tulo wuoke sani. Jothurwa wasechandre kuom higni mang'eny kendo osenegwa higni mang'eny, waseba kidi higni mang'eny. Sani monego bed ni wabede gi kwe. To iyudo ni tulo ma koro wuok ni, nikech koro awuoyo gi josiasa te ma Kenya, ibed e pande mar sirikal broad base kata ibed e pande mar upinzani morengo gi lange koro nitiere no. Ibiro yudo ni gini biro duoko kata mana kura chien mbele ka. Nikech jowa mantie kuonde moko mopogore opogore, nikech kata nyunene nyotimore nyaka Nyahururu kucho, nyotimore Kisii. Tibiro yudo ni dhoot mopogore opogore biro wuok kuonde ma gidake. Nikech adiera joluo wa wadak Nairobi ka, nitie jowa modak kahawa sukari, kahawa wendani, to magi mana kahawa to magi mana chuny eh, oganda mok mok magwa. Nitie joluo modak kata Nyahururu kono. Ma biro yudo ni gin ema gin gi kembe ma gilose geche, to gin ema gin gi ema ondike jowa. Nitie joluo mantie Thika ka, ma kogo kura kwethgi ka rombgi, watero kata MCAs kata mana adek. To ka koro wan wachako tulo sama chalo kama, to kura to wadhi, wadhi goyo higa manyien, to wadak e, e, e kind jogo ma ok gin jodhodwa. Koro aneno ni tulo machalo kamae, kata obed mana in e upande mar sirikal broad base, in e upande ma kocha, ok ober. Odhi ketho gima duong' kabisa, kendo odhi ketho kata ne sirikal, eh, jogo maungo sirikal lwedo. Kura biro dok chien. Mar ariyo, kaka obila uh, osetayo wachni ok ane ka en wach ma ok, ok ber. Gisemake nade? Eh, iyudo ni giwacho ni gisetimo investigation kata gisemako ji aboro to ji aboro ma gimakogi to wakia ni gimakogi nang'o. Emomiyo an aneno ndhiyo mar ka gima osetimore ok en yo maber midilgo gi tulo. Tulo ni ketho gima duong' nikech tulo ni oketho space ma koro jowa nigo mwanyalo wache wach. Oketho the liberal civic space. Duol moro ma ng'ato nyalo wacho gimoro amora ma en onyalo wacho, onyalo dhi kamoro amora. Nikech ka un ugolo tulo, un udino ne Orengo giri koni. Wan be ibiro dinnwa kocha. Ibiro dinnwa Kisii, ibiro dinnwa Kakamega, ibiro dinnwa kata mana Mombasa. Mano adiera makende. Koro aneno ni kaka polis osenene ok en yo maber. Ging'i yo mar ratiro minyalo geng'go. Minyalo geng'go weche mag tulo, weche mag nek, weche mag bayo kidi. Kapok omuoch. Kapok omuoch. Erokamano ahinya Dr. Maxwell Miyawa. Adhi e studio ma Kisumu, an kata kod Esbon Odindo.